Pero kamano nyoko Ramogi kamano mara maintian gigeno ni odiochieng' mari ni kare rwaki ni machiegni mari yudo weche manyien mag Migago kokalo e Ramogi TV. Weche manyien odiochieng' ma kawuono nyako Ramogi oting'o mag siasa bende ahinya kotenore kod wach mar paro mar chik mar omenda ma bende osebedo ka nyuolo liet mag siasa ka kod kacha nyako Ramogi kod weche motenore gi arita kwe ahinya lweny ma osebedo e gwenge mag Transmara e kaunti ma Narok to kod mamoko mathoth ma bende winjo bed ni ing'eyo e odiochieng' ma kawuono. Nyako Ramogi mokwongo wayud thuond weche. Riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya ochuga put mar ji 7 madhi medo doyo paro mar chik omenda ma medo kelo liet mar siasa e pacho ka. Komiti manono jalup gavana ma Siaya William Oduol kawuono pedho lipot margi tok winjo neno e wi paro mar thiche oko. Komanda mar obila mar Rift Valley Tom Odero telo e romo mar kwe e gwenge ma Transmara kama tulo osebedoe. Kamano nyako Ramogi, thuolo ni en kinde mar weche manyien mag Migago saa 7 mar odiochieng' seche mag Afrika ma Ugwe. Rwaki ni machiegni nyalo tudri kod ai nambari 360 ka imiya pachi mano yote machuok kata bende nyalo weche gi kokalo e Facebook mar Ramogi TV Kenya, YouTube kaachiel kod Twitter handle en @Ramogi TV KE. Nyinga en George Bati. Riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya ochuka put mar ji 7 mar rango weche uchumi ma pacho ka ahinya kaluwore kod paro mar chik mar omenda ma higa 2023. Giwacho ni parono mar chik en mar goyo piny uchumi mar piny Kenya kendo lando dhier e kindi jopiny. Apudno tele kod gavana mar kaunti ma Nanyuki Nderitu Muridhi kata manen gavana Makono Nderitu Muridhi kitene kod Caroline Kiragu kaka jalupne. Jakanyo mamoko gin John Mbadi, jagoro machon Torome Saitoti e kindi jotelo mamoko. Parne gavana Nderitu Muridhi kata manen gavana Nderitu Muridhi ma bende dhi telo ne kwethno mar ji 7 ma tayo nono kata koloi paro mar chik mar omenda e lo kweth mar Azimio la Umoja One Kenya. They ignore concerns that this tax will increase business operating costs and force firms to relocate. Already some firms are relocating merely because of the high cost of energy in this country. They are targeting small businesses by reducing turnover of taxable businesses from Kenya shillings 1 million to 500,000. With this, any small business that sells goods and services worth 1,370 daily will pay a turnover tax of 15,000 per year, regardless of whether the business makes a profit or not. The finance bill is an indication that the Kenya Kwanza government has waged an economic war against citizens and especially the vulnerable. You would expect that during these hard times there would be measures to cushion the vulnerable. You would expect that food items, critical items, you remember that Azimio has been on the forefront of asking for the lowering of cost of living, actually demanding for the lowering of cost of living. This bill is a contempt card on those demands because its net effect will be to push the cost of living upwards. This debt ceiling matter cannot be hidden. It must be brought to the fore so that Kenyans will know you cannot extend the debt ceiling without the full involvement discussion of Parliament. Ramogi mano kanyo Azimio la Umoja One Kenya ka ginyiso chung margi kotenre kod wach mar paro mar chik
mabende koro nyuolo weche ma opogore opogore pacho ka kendo gichuga put mar ji 7 ma idhi telgi kod manen gavana mar kaunti ma Laikipia Nderitu Mureithi mabende biro telo ne jokanyo mamoko kama oting'o Caroline Kiragu kaka jalupne. Jokanyo mamoko gin John Badi, jagoro machon, to Rome Saitoti e kind jotelo mamoko. Mago gin weche mabende medo nyuolre kotende kod wach mar paro mar chik mar omenda mag piny owacho gin ni mondo bi oketie tim e omenda mag 2023 2024. Wadhi nyime. Riwruok makelo ne ratiro mar oganda gwenge mag Nyanza omedo dwondgi ka gikwedo paro mar chik mar omenda. Kokalo riwruoge mar Nyanza Region Activists gimedo ni paro no mar chik dhi hinyo ngima jo Kenya masani kale pek mar ngima. Ne giwuoyo e boma ma Kisumu. Tekeleza katiba, tekeleza. Tekeleza katiba, tekeleza. Tumetoka kaunti 10 za magharibi kuanzia Migori hadi Bungoma, na leo tumekuja kupasa sauti yetu kwa hii maneno ya finance bill. Tungependa kuongeza ghadhabu yetu ya kwamba serikali inaendelea kutoza Wakenya ushuru ila hali wananchi hawana njia ya kujimudu na kuweka chakula mezani. Wach mar pesa kata finance bill mar higa mar 2023 wakwedo e okang' mamalo. Wawacho kaka jogo go maketo ratiro mar ji ni ngima odhi malo, nengo gik moko odhi malo, to ok de wayie ni jopiny mosabedo gi mzigo mapek kamae, sirikal mantiere masani mane owuok oko ni biro konyo ngima ji maluongore ni gin jogo go ma jo bottom up e masani koro lokore kodwa, koro gin jo top bottom. Wawacho kendo wa demand nyiso ni ok wakwa, wanyiso gi ni wan kaka jogo go makeno ratiro mar ji ok wabiling kwaneno ka giketo chike moko kae madhi inyo ratiro mar ji mawuok e gwengewa. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua onyiso geno mare ni piny owacho oseketo kenge malong'o mag duoko piny nengo stima e kinde mabiro. Gachagua medo wacho ni e bwo dweche 8 piny owacho mar Kenya Kwanza osetemo keto e tim gigo duto madwarore e duoko piny nengo mar stima kendo kedo kod ohinga duto mane rocho chenro mar miyo jopiny fuong'ruok e nengo mar stima. Wach makamano bende osir lwedo kod jatend migawo mar teko Simon Chelugui mano osingone piny Kenya dhi tiyo kod teko mar wang' chieng' kod yamo ka ochopo higa mar 2030. E wi mano, Gachagua okwayo jopiny mondo omi sirikal mar William Ruto thuolo matin mar duoko chumi mar piny Kenya kama jatend piny machon mano osenindo Mwai Kibaki ne oweye. To a tune of $145 million. It pushes Kenya closer to our target of 100% transition to renewable energy. Currently, at least 87.42% of our power is green. Geothermal power alone contributes 45.5% to the national grid. This, therefore, means that we are on track to meeting our power demand, which keeps rising at the rate of 3.1% annually. Green energy is also affordable, a factor that will significantly bring down the cost of power, especially for our domestic consumers. Jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu ochoro kendo nyime tarik mar chiwo omenda ne skunde nyaka tich abich mar jumani. Machogu ochopo e nyim od bura oyango ni digni osebedo e cholo omenda kowuok e migawo mar omenda. Kata kamano koni omenda koro dhi chopo kendo idhi chak chwal ne sikunde chieng' tich abich mar jumani. I wish to report to the honorable members and the country as a whole that indeed he has confirmed that by tomorrow the funds will be in the ministry, and then thereafter we will be able to disperse the same to all our schools countrywide. And I hope that by Friday of this week, the undertaking I've been able now to get from the Treasury, because they have gotten the funds, is that our schools will be able to receive
capitation funds. That is senior secondary schools, our junior secondary schools, plus our primary schools. We are sorry for the delay, but by the end of the week, the money should be in the accounts of those schools. Wadhi nyime koro wadang'iyo achudhe moko makoro donjore kendo chako gajo jopiny kaluwore kod singo gi chiwo mowuok kuom piny owacho. Bila e boma ma Nairobi omako achije ang'wen mane temo loko mbolea ma piny owacho nochiwo nono e gunde mamoko mondo gichak uso. Kaluwore gi Adamson Bungei ma en komanda mar obila ma Nairobi, ne giyudo gunde mag ochele maromo 1,360 kod gunde 200 mag oduma ma bende ne gidwa ni mondo loki e gunde mopogore. Ne gilero ni giyudo kwan maromo ogunde 50,000 mag mbolea apaya mananyuki e gwenge malunga lunga e bomano. Bungei wacho ni achijego ibiro teri do nyaka chieng' gitiek timo nonro. Today, during our normal operations within the entire command of Nairobi, we got information that there was some illegal business going on within this particular go-down. And in their normal operation, they were able to find that there was some packaging of the local fertilizer, which was meant to be the subsidy, or it was meant to be supplied by the government as a subsidy. But again, after we got in, we realized that they were doing a repackaging of the same. Of course, this is something that will go under investigation because we are yet to find out why they were repackaging the fertilizer that was meant as a subsidy to the local market or for the local farmers within our country. And that, therefore, we've been able to arrest a few of the workers and also a manager who is involved in this business. And we are yet to investigate because our teams are in already to ensure that they do a follow-up and the leads to ensure that we are able to recover or to unravel what is behind the syndicate of this business that is going on in this particular go-down. Ramogi mano Adamson Bungei komanda mar obila ma Nairobi ka wacho ni achije momakigo kitudo kod wach mar temo loko e gunde mamoko mbolea ma piny owacho dwani ochiwne jopur nono kata e nengo moyweyo mondo giusi. Achijego koro ibiro geng'negi mondo piny owacho otiek timo nonro margi mar ng'eyo ni to tudruok margi ne en mane, pachgi malong'o en mane, ng'omiyo gitimo tim makamano. Wamedo dhi nyime kod weche mamoko motenre kod ma owuok e doho. Ogai mar doho e pacho ka Martha Koome koni en midhiero ni e thuolo mar dweche 6 jong'ad buche doho mamalo pok ochulo omenda mabalang' manyiso ni gisetiyone. Koome koni nok mar omenda en achiel kuom gigo ma kidek rocho chenro mag doho omiyo jong'ad bura onego chul e kinde mowinjore. Koome manoloso Mombasa bang'e oyanga romo mag lamoro mokelo kanyakla jotelo e mag doho ma bende okoni nyaka sani nitiere buche maromo 84,000 ma pok oyal, kama 19 kuomgi gin mago mosekawo higni maromo 3. I'm so embarrassed that judges can go and render services to people, resolve judgments and resolve disputes, and stay for almost 6 months without being paid. This is a matter of corporate embarrassment also to the institution of the judiciary. The real case census is 76,000, and I think I tend to believe with the case census. And out of these, 19,000 cases have been pending for more than 3 years, and this is beyond our targets. Very many of us have this problem. We can talk about it, but going forward, we must actually determine that judgments and rulings should be delivered on time. It is very unfortunate, for example, to find that a judgment which was reserved in 2012 is delivered in 2022. Ramogi nyakalondo mar Ramogi kawuono timo romo mar twak kod puonj gi jodak ma bende wuok e dho wath ma ogal e rango yore mag rito alwora kanyakla kod bero yuto mag jolupo. Chenro no oyore kod jolendo mag Ramogi Radio kanyakla kod jokanyo mamoko ma nitie e sekta mar weche mag lupo mondo gipuonjre gilalre kendo ging'adre rieko kotende kod midhiero ma osebedo kamako kendo yudo jolupo
mondo ng'eni to gin yore mage ma inyalo ti godo ka nyakalondo mar Ramogi to chung' mar neno ni paro ma osum gi ywak ma jopiny ogolo ong'e kaka inyalo ng'ad rieko gi jolony mopogore opogore kendo ket piny owacho wi kokgi gi jokanyo mamoko mar biro neno ni ochop dwaro mag jopiny. Wabiro tudore kod jafwambo marwa Millicent Adhiambo bang'e ma bende biro miyowa mathoth ahinya kaluwore kod twak e kinda nyakalondo mar Ramogi kod jogo matiyo e sekta mar weche mag lupo kod joma bende timo ohala e dho wath ma ogal e gwenge mag Kisumu kocha nyakwa Ramogi. Wadhi nyime kowere kuma wuok Kisumu wadhi ane ka dho nam chumbi. Piny mangima kawuono ingo chieng' mar nembe ataro ka nyasino obagi e boma ma Mombasa e dho wath ma Kenyatta. Wadani watudre kod jafwambo marwa George Aoko ma bende nitie kanyo kendo miwane mathoth ni to gin ang'o gene ma osebede ka iwacho e romo mar ingo odiochieng' maduong' machalo kod ma e kinde ma piny mangima geto neno ni weche mag ohala mokale nembe kaachiel kod jiwo tudruok makare e weche mag nembe obedo kare. Wadani watudre gi George Aoko gie sani mondo mi omiwane report makare. George Aoko koponi winja thuolo koro en mari mondo nyiswa ni to odiochieng' ni ma bende en odiochieng' ma koro otenore kod moko kuom dwaro mag piny mangima achiel kod ohala ma itimo kokale nama inya nembe mag ataro e piny mangima wacho nang'o gin ote mage madito mowuok e romo ma koro dhi nyime Mombasa gie sani. Erokamano ahinya awinji maber mana kaka iwache no wantiere e dho nam kata kamiluongo ni Pirates kata e dho wath ma Jomo Kenyatta Public Beach kuma e odiochieng' ma kawuono ni ma piny ngima yangi odiochieng' midendo ni World Ocean Days kata odiochieng' nembe e piny mangima wantiere kaendi mondo wang'ia ni to okang' mane ma piny Kenya osegoyo kata jogo manie sekta mag weche mag nam gin okange ma gisegoyo mar neno ni gitemo bero weche mag nam. En chenro madhi nyime sani endi to achiel kuom gino manyiedhore e lela yangore ni nyaka sani endi kwan chilo mikoni donje nam pod nitiere malo. Wang'eyo ni piny owacho ni okumo wach plastics to kata kamano ikoni nyaka sani plastics mathoth ahinya pod donje nam ataro gino mikoni en achiel kuom gigo marocho chwech manie ei nam magen kaachiel kod rech. Kato jolupo bende koni gintiere kod midhieche mopogore opogore seche magidhi e nam weche mag lokruok mag kor lwasi auka mapek gikoni mago gin mana moko kuom gigo marocho chenro madhi nyime. Kata kamano kamantiere ni antiere gachiel kuom jogo manie sekta mar weche mag nam madwa manino lendwa nyinge to nyiswa ni chenro makamani to ang'o geni madhi nyime kata ng'ikruok mage mantiere kawayango odiochieng' makawuono ni. Karibu sana kwa Ramogi TV, labda utajitambulisha tu na tueleze tunapoadhimisha siku hii ya leo ni masuala yapi ambayo tunazingatia siku hii? Okay, habari zenu. Kwa jina langu ni Dr. Nina Wambiji kutoka shirika la Kemfree, Kenya Marine and Fisheries Research Institute Mombasa, na leo tuko hapa. Today is the World Oceans Day, huwa inashuhudiwa kila 8th June kila mwaka. So siku ya leo mwaka ujao itakuwa tena ni shughuli kama ya leo, na the theme of this year is Planet Ocean Tides Are Changing. Kwa Kiswahili sayari bahari mawimbi yanabadilika. Sasa tuko hapa kushughulikia kuhamasisha watu kuhusu bahari na umuhimu wa bahari kwa maisha yetu. Moja wapo changamoto ambayo imekuwa ikikumba bahari ama sekta ya bahari ni kwamba ni uchafuzi wa mazingira na sasa kutoka nchi kavu ikielekea baharini. Hadi kufikia sasa pengine swala hili bado ni hatari ama hali iko vipi? Ndio, bado ni hatari, manake ndio serikali imesema tusitumie plastiki, lakini watu bado wanaendelea kutumia plastiki, na hizi plastiki zinatoka huko bara zinakuja maybe na mito ama na upepo, ama mtu unaweza kuwa unatembea unaona mtu anakunywa soda anatupa tu chupa nje ya gari, ama anatupa chupa hajiulizi nikitupa hii chupa hapa nani anaenda kuiokota. Sasa hii bado tuna shida ya plastiki. Na pengine tunazelezea pia mabadiliko ya hali ya anga ama ile tunaita climate change, pengine inaathiri vipi masuala ya viumbe katika bahari? Climate change inasumbua viumbe manake inabadilisha mandhari ya viumbe. Maybe maji ya bahari yanaanza kuwa moto zaidi ama yanaanza kuwa baridi zaidi, na kama ulikuwa wewe umezoea maisha yako temperature ziko kiasi fulani, alafu leo ghafla bimvu temperature zinaongezeka kwa Celsius 1 ama 2, inaathiri vile unavyoweza kutembea ama kubreathe, kupata hewa. So inachangia vitu kama hivyo, na chakula mibe pia size ambayo samaki inaanza
kupunguka ama samaki wanasogea kwenda kutafuta maji ya baridi. Na tunapoadhimisha siku hii ya leo, pengine ujumbe wenu mkuu kwa washikadau wote ambao ni wavuvi wanaotumua fursa za bahari, ujumbe wenu kuu ni upi kwao? Bahari ni muhimu kwetu, lazima tuilinde bahari. Lazima tuangalie na bahari, manake inatupa chakula, inatupa uvuvi, inatupa hali ya hewa ya anga nzuri, inatupa many other resources. Kunaweza kuwa na mining pale, wind mining, wind resource mining, kila kitu. Pia inaweza kutupa madawa, so lazima tuilinde bahari. Shukrani sana. Asante. Mana kakiwinjo janeno mar Ramogi, midhiero pod nitiere kaachiel kuom midhieche en chilo mikoni wuok oko kaende kadhi nam to gi wach lokruok ma kor lwasi. Wantiere kaendi kendo wamedo lo wachni to wabiro medo lero ne janeno mar Ramogi TV kaka weche dhi kowuok e kaunti ma Mombasa kae. Nyinga en George Aoko ne Ramogi TV kowuok e kaunti ma Mombasa. Erokamano George Aoko kuom ripota kotendore kod weche mag neno ni aluora mar Nembe Ataro oriti makare mar jiwo dongruok e weche mag ohala, wuodhe kaachiel kod bende rito le ma odak e nam mag oting'o rech kaachiel kod le mamoko ma bende watiyo godo kaka chiemo e gwenge mopogore opogore. Erokamano George Aoko kuom lipodno. Singo en kwayo kata kwayo maduong' en ni mondo jopiny omed rito aluora mag Nembe Ataro. Kowere koda mabende wuok Mombasa nyaka Ramogi kor wadonj e gwenge ma Kisumu mabende nanyisi ni nitiere nyasi madhi e nyime. Nyakalondo mar Ramogi kawuono timo romo mar twak kod puonjo jodak kod jolupo e dho wath mar Ogal e rango yore mag rito aluora kanyakla kod bero yuto mag jolupo. Chenrono yuore kod jolendo mag Ramogi Radio kanyakla kod jokanyo mamoko mawuok e sekta mag jolupo to kod jolony bende. Wadani watudre kod jafwambo marwa Millicent Dhiambo mondo miwane mathoth ahinya kotendre kod wach mar nyasi ni madhi nyime Ogal e kaunti ma Kisumu. Millicent, koponi iwinja gie sani inyalo nyisowa ni nyasi ni puonjruok mage moseneno e nyaka ne nyakalondo mar Ramogi donj kanyo kendo chako lalruok kod jopiny mabende tiyo e sectors mopogore opogore, ginyalo bedo johala e dho wath kata jolupo bende moko bende timo lupo timo pith mar rech manyasani ma itiyo kod ondwaro ma oketi e nembego nyaka Ramogi. Ka pod wan kod ng'ikruok matin e tudruok kod Millicent Dhiambo mabende ikore mondo miwa wachni, wadwani mondo wadhiane koro e gwenge ma Transmara mabende idore kaunti ma Narok. Gwenge ma Transmara nyaka Ramogi osebedo kod midhiero mar arita kwe ma osebedo ka chochni kaluwore kod lweny manitiere e tong' ma Transmara kono. Komanda mar obila e gwenge mag Hoho mar Okak to Modero otelo e romo mar kwe e gwenge mag Transmara kama tulo osebede ma timore e sama jomoko osemaki kaluwore kod tulono mabende josiasa moko bende imanyo mondo mi odadhogi kuom seyo ni ne maginyayo kendo giseyo tulo. Jafwambo marwa e gwenge ma kono Crispin Otieno koro dwani olero ne mathoth ni to e kinde makoro komanda mar obila e gwenge mag Hoho mar Okak odonjo, ang'o gini ma owacho ni dhi tim. Apar ni ma timore e kinde ma odiochieng' manyoro County Commissioner ma Narok Isaac Masinde bende nyo nitiere gwengego mar temo jiwo kwe kendo nono okenge mopogore opogore ma owinjo bed ni iketo mondo thir wach mar lweny mosebedo ka timore e gwenge mag Transmara e kaunti ma Narok. Crispin, odiochieng' ma kawuono komanda mar obila e gwenge mag Hoho mar Okak mochopo. Odiochieng' manyoro nyo en County Commissioner ma Narok Isaac Masinde manyoloso nyiso ne jotelo mag arita kwe medo molo e gwenge mag Transmara mondo gimany kaka inyalo duok kwe mapiyo e gweng' makono. Nyaka gie sani Tom Odero ma en komanda mar obila e gwenge mag Hoho mar Okak wacho nang'o kotenore kod wach mar maundu gi tulo ma osekelo hinyruok kaachiel kod kethruok mag mwandu e gwenge mag Transmara. Chris. Bati ma winjo yo makare antiere e tong' mano mar Kararo kod Noretet kama sama wawuoyo kodi ni nitiere romo makende madhi nyime kama wantiere ni motelnegi kod Regional Commissioner mano ma Rift Valley mano Dr. Hassan Abdi motelo ne chenro mar jotend obila kata mar neno ni kwe ochopo gwenge ma Nkararo kod Noretet. Mana kaka
ne onyiso mokalo no sani gino ma dhi nyime jodongo mopogore mawuoke mano mawuoke dot no mano mar Irwasin Kishu kaachiel kod jowadgi magisebedo ka gidhawo godo kuom higni buora mano mantiere dot no mar Syria dhi nyime kod chiwo twak makende kendo yo mar neno ni kwe ochopo kata kwe obedo e tong'no mantiere e gwengegi mano man Transmara West. Mana kaka arito kete yo makare magi gin mana moko kuom obila ma ntiere e gwengegi ma Transmara kendo ntiere moko bende moseketi motelnegi kod obila mag GSU kaachiel kod moko mowuok kata departments mopogore opogore mag obila nitiere gwengegi ma Transmara. Tok ka romono oserumo, RC kata Regional Commissioner mar Rift Valley Abdi Hassan dhi telo ne jotend obila duto te e romo makende mar jopiny ma bende oseiki dhi bedo mano kama e tong' mosebedo kod koko kuom higni buora. Inyalo paro nyaka nyoro ji 24 ne omaki kod obila kaluwore kod koko mosebedo ka bet e tong'no, kendo nitiere jo siasa moko 3 mawuok e gwengegi ma bende sani apedha margi dhi nyime, kendo nyiso ni odiochieng' ma kawuono ni kata sa asaya kochakore kawuono jo siasa 3 go idhi maki kendo ibiro donjnegi kod keth mar kelo koko e tong'no mar Transmara West mano mantiere Nkararo kod Norotet. Omiyo kang' Abdi otieko romo madhi nyime, ang' ne wachim achiel kachiel nyaka e tong'no kama koko osebede kendo ang' ne wawinj ni jopiny wachang'o, jotongo wachang'o, kendo jotend obila biro bedo ka wachang'o kaluwore kod koko mosebedo chakre tarik 1 mano dwe mar 6 kendo osemiyo nyathi ma jahigni 16 owito ngimane ka lope mano puothe mag niang' mo oingo eka 50 bende osetia mach, ute maromo 20 bende nye waneno ka otiaye mach. Nyaka sani ji maromo 150 onge kar dak kaluwore kod koko mosebedo ka wuok e tong'no. Miyo ang' wawinjane ni mano jatelo mar obila mawuok Rift Valley Commissioner Abdi Hassan ang' ne wawinjane ni wachang'o kaluwore kod yo minyalo keti mar neno ni othir lweny mosebedo ka ntiere e tong'no mar Nkararo kaachiel kod Enoretet. Bati. Erokamano nya Crispin Otieno kuom ripot manemba wageno ni mathoth waboyudo kuomi bang'e ka ang' romo oserumo kendo in bende kidhi nyaka e tong' mar Nkararo kod Noritet bende nachiel kuom gwenge ma osebedo kod tulo kod tungni gi rochruok mag arita kwe. Iwacho ni jatelo mochung'ne weche mag arita e gwenge mag Hoho mar Okak Abdi Hassan otelo mar manyo kaka inyalo jiw jopiny mondo nyakwe kendo gibiro dhi nyaka kama tulo osegoye tach. Nyankora Ramogi wuok kapod wan e gwenge mag Transmara wang'iane motenore kod weche ma bende itemo duok gode wang'e weche mag arita. Obila ma Transmara omako wacheje 24 ma itudo kod tulo masani dhi nyime e tong' mar gweng' mag Nkararo kod Enoritet. Ler mogol kod komishona mar kaunti ma Narok Isaac Masinde oyango ni nyaka sani lweny no osekelo midhiero mathoth ka udi 20 kod puothe mayudore e lo maromo eka 40 bende osewang'. Masinde bende wacho ni gisechako apedha mar mako josiasa 3 magikoni osebedo ka siayo oganda mondo miyo moji tule gwengego. Arita koro imedo ridi Transmara e kinde mar jatenda arita gwenge mag Hoho mar Okak Hassan Abdi kawuono ni timo limbe e gwenge makono mar neno ni onyakwe ma osebedo ka orochore e gwenge ma Transmara. Walingoja wakati tuko tunasherekea Madaraka Day ndio watu wakafamia wengine, alafu polisi walikuja wakatatua. Kutoka tarehe 1 hii shida imepersist, na kutoka jana enhance security in this place. Tumesha arrest 22 people ambao wameshikwa. We have got 9 homesteads sila ambazo zimechomwa. Ni kwamba kuna wanasiasa wale ambao walichakuliwa juzi ndio wanajaribu kuambia watu yao kwamba mashamba yenu ina overlap towards the other side. Ningependa kuomba hawa wanasiasa waache kuchochea. Saa hizi ni wakati wa kufanya maendeleo. After election, hata hatujamaliza mwaka, wananchi wanafaa wangekuwa wananiuliza niwalimie hii njia
hii card line wao wanatumia, lakini sio kupikana. Kwa hivyo hawa wanasiasa ambao wamechochea wote watashikwa. Tumeagiza ofisi ya DCI, all of them, kwa sababu we have their names. I don't want to mention now. Commissioner aingilie hii maneno, serikali ingilie kabisa, itoa amani, kwa sababu hatutaki mambo ya hasara kama hii. Tuko na watoto wenye wanaenda shule, tunataka wanafunzi waende shule bila matatizo. Mimi ningependa sana kwamba County Commissioner CC Masinde aweze kutusaidia kwa njia moja, kuweka kambi ya majeshi huko, ndio tuweze kupata amani. Kwa ajili imekuwa kwa muda sana tangu miaka 1974 wanatuchomea miwa. Sasa naona kama wanaendelea kuchoma hapa hivi. Ilichoma hii ni kwenda juu imechoma. Kifika hapo Ngaro, karibu na Ngaro imechoma yote. Watusaidie. Ningeomba tafadhali Bwana Kindiki akuje ingilie kasi, kwa sababu watu wanaumia kwa hii mpaka. Hii mpaka ilitolewa na Bwana Natembea, na watu wako na title deeds zao, wasiri wako na title deeds, pia wasingisho wako na title deeds zao, na watu bado wanaumia. Ramogi wamedo dhi nyime kaka na nyisi motelo owuga ne Transmara wadhi nyaka Kisumu odiochieng' ma kawuono. Nyakalondo mar Ramogi obago romo kod jolupo to kod oganda manitiere dho wath ma ogal mar puonjruok kendo sumruok paro ka gilalore e weche mag neno ni yuto margi ojiwore. Lendo mag Nyakalondo kaachiel kod jokanyo mamoko mating'o jogo matie sekta mar lupo kod joma timo pith mar rech oyuoro mar mondo ng'ini to gin yore mage ma inyalo ti godo mar jiwo yuto margi kod midhiero ma samoro gisebedo ka gikalo e mwinjo bedni imedo kwa apisa ma ochung' ne weche mag lupo kod weche mag ohala e piny owacho mondo oket okenge mong'ith mabiro jiwo dongruok kod yuto mag jolupo. Kod tudore kod jafwambo marwa Millicent Adhiambo ma osebedo ka nitiere wath ma ogal kendo odwani koro gisano nyiso ni to lalruok gi puonjruok mosebedo chakre ni chenro ni chakre okinyi osechopo kanye. Jolupo gi jogo matiyo e sekta mar lupo kaachiel kod johala wacho ni gin midhiero mage ma samoro gisebedo ka gikaloe, mag bende ginyiso Nyakalondo mar Ramogi mondo omed kete maino e jiwo jotich kata jotelo mochung' ne weche mag lupo kod mamoko mar neno ni okete tim okenge mong'ith mabiro jiwo yuto margi. Millicent, thuolo koro en mari mondo ilernwa ni to nyasi ma kawuono ma Nyakalondo mar Ramogi obago e dho wath ma ogal, jopiny joma tiyo e sekta mar lupo kaachiel kod johala to wach ang'o e wachni? Erokamano ahinya George Bati. Achiel kachiel kwa wuok e dho wath ma Ogal Beach kuma chenro mani okel kod Nyakalondo mar Ramogi ogo e tach chakre onyango ma bende nwaselieko ne oganda gino madhi nyime kaendi ka makore kod kembe mopogore opogore mar lalruok kod jogo ma odak e alwora mar nam kata jogo matimo ohala e dho wedhe mopogore opogore mar neno ni olok ngimagi kendo midhiero ma gisebedo ka gikalo e okenge ma ginyalo keto mar neno ni gikedo kod okenge ma kamago mar neno ni e dho wath kaendi ngima jonam olokre. Machiegni nyaka kod Mogajwang'a Boteri achiel kachiel nyaka ir jatend migao mag weche lupo e kaunti ma Kisumu kaendi ma bende ang' nachak kode en be noyuore nachiel kuom kembe gonge ma weche lupo ober alwora kata dho wadhni. Machiegni jatelo ang' ni chaki nyiswa gi nyingi mondo inyisa ni to e thuolo mokalo kaendi e dho wadhni en achiel kuom dho wedhe manoyudo lal ma ng'eny ahinya kopogore kod dho wedhe mamoko ma bende norado gi midhiero mar tho rech. Kaka tend kaunti ma Kisumu to migao mari mar weche lupo ma ochung' ne ng'iyo ngima jalupo, ngima janam kendo kaka inyal ting' gi malo yore mopogore opogore. Bende sani uketo okenge mar neno ni janam kanam kata jalno manie ohala mar weche rech ma ipidho e cages bro bedo kod okumba mar thieth, koso ka ok mano ok otimore kamano uchano timang'o ne jolupo ma bende, nikech ok wang'eyo gima bro timore kata e higani, nikech mano midhiero ma timore higa mokalo to jolony be wacho ni lokruok e bwo nam lolwe en gino matimore ga kendo noare chon. Machiegni Erokamano, nyinga en Susan Adhiambo, an acting director mar fisheries e county ma Kisumu. Ogal Beach noyudo lal kaka beaches mamoko bende noyudo lal e Kisumu county. To after that kaka county government ne watemo konyo joma nolal mondo chak ohala kendo mane county government ochiwo fingerlings kata nyithi rech gi chiemb rech manomiyo
jolupo mondo chaki kaka ginyalo chako pidho rech. Kisumu ne nitiere jo cage farmers no yuago ni capacity building ne gionge lony maber mar pidho rech. Mapuonjo jopith rech e yore mabeyo minyalo pidhgo rech. Mar ariyo, wasetudo jonam gi banks kaka for example Equity Bank mochako loso product mar insurance manyalo gima chal kamano timre kendo to dhi yudo ka gise kao okang' mar kao insurance mondo manyalo konyogi ka gilal. Mar adek, wakwayo jolupo te nodonje sako maginyalo timo personal savings makata ka giyudo lal machal kamae to ginyalo yudo loan magikano giwegi makonyogi dok e ohala. To bende usekushon gi weche mag yudo kumba mag thieth masama girado gi midhiero machal gi mane girado godo to giyudo kaka ikonyogi kata giyudo compensation kuom jogo ma bende ging'ado godo kumba? Compensation to kaka government compensation ok ne watimo compensation, ne wamiyo gi amiya stimulus program maginyalo chako go. To compensation is very tek mondo government bro advise farmers a best way maginyalo cushion themselves ka giyudo problem. Kaka county government watudre gi jomoko mondo yud kaka ginyalo resre ka giyudo kom. Kaka nawacho, wasewuoyo gi banks, gi Equity, nitiere commercial bank kata AFC makoro nyalo cushion jonam mondo ka giyudo lal machal kamano to ginyalo cushion themselves. Pero kamano ahinya, machiegni abro dhir jalony mawuok e kambi mar Kemfri kapok abiro iri jakom. E thuolo ni endi nitiere gigo miwacho mang'eny ma bende utimoga. Kaka niwacho chien kanyo gima kizungu dendo ni upwhelming, en gima noya chon. To kaka jolony ma bende timo nonro e nam, bende nitiere chenro ma useketo kata ang'o mupango timo mar miyo jopiny obed kod ng'eyo kotenore kod weche mag lokruok e bwo nam lolwe, nikech chal ka gima mar to rech ni endi ne ojuko jopidh rech to ne gionge kod rieko moro amora ni gima chalo kamano en gima nitie kendo en gima noya chon. Erokamano ahinya. Gi nyinga iluonga ni Patrick Otuo Wanguche kendo jatim nonro matiyo Kenya Marine and Fisheries Research Institute makae awuelo Director Freshwater System iluongo Dr. Christopher Aura. Kachako gi wacho gima Kemfri watimo. Kemfri wanigi thuolo mar timo nonro e pige te, to adwa wacho ni wan wagolo reports mitiyogo gi dhano mondo oyud konyruok makata kaka iwacho ka wuoye gimiluongo ni upwelling ma en nger. Mago ne gik matimore ma wang'eyo ni gin gik matimore, to ka wachenjo wawacho niya wayudo ni nitie gimiluongo ni water quality, kendo Kenya Marine timo water quality regularly. Magie sani wadwa ni kata wamed technology, wati gi drone mondo wang'e kaka jopiny no wacho, mondo ging'e sama kata muya marach ma nyalo nego rech lokore to gibed ka ging'eyo. Koro awacho ni upwelling no en gima natural, nger no en gima natural, ma ka dhano oweyo timo gik maricho magitimo kadhi e nam pollution, kaka nenda wacho chien kanyo nitie point sources gi non point sources mamoko gina wan wawegi wawito takataka madhi e nam. Mana kaka jomoko be owacho nitie kembe moko be mabe ok dwa bedo ginene, but gie sani to sama watimo nitie gima iluongo ni dilution. Pi mana men pi mang'eny ma samoro inwang'o ka gik maricho go dhi e nam to nam temo losre kende. Jopiny akwayo ni mondo gimomiyo pod wayudo report ni onge sum marach e nam, kata ken ka waendelea timo gik ma watimo go to bro bedo marach mbele kae. Koro akwayo niya mondo wati gi reports ma Kemfri golo mondo walu yo makare monego bed ni warito go nam. To mogik antie gimoro mwaluongo ni sustainable iluongo ni SAWA project, sustainable use in water areas. Ka wan e pi ok en ni rech kende ema ne pi. Rech wachamo rech, nitie joma tiyo gi pigni kaka transportation, nitie joma tiyo gi pi e sporting, to nitie kiluwa mopogore opogore ma jolupo wabe tiyogo. Watemo ng'isogi ni onego bed ni kilupo tilupo mok ichand nyawadu, nikech nitie kiluwa moko maricho manyalo golo nyaka mag jomoko. To moro kendo, moro maduong' mogik dwa na wachi gima Kemfri timo, kaka jo Ramogi Radio gi jo Ramogi TV owachonwa ni mae nambwa mwanduwa.
watimoga assessments moko magolonwa ni to nambwa ni nyalo miwa ang'o sadi. Gie sani wan gi omena gi mbuta to gi ngege mage rech ma wayudo e nam kae. To wayudo ni wase value gi ma wanyalo ka watiyo maber to wanyalo yudo 30 billion. Mano pesa manyalo konyowa kaka oganda Luo. Monego wakaw weche nam very serious to moso omena. Omena en 50%. Kik wachaur omena be en rech kendo omena no miwa omega 3 to omena no wachame te kendo eno nyalo konyowa molo rech mamoko. Erokamano. Kamano nyama moko ang' nwa twake seche moko. Abro tero achiel kachiel ira achiel kuom jalendo marwa ma bende no wuotho kae ndi kod jatendgi ma en VOJ Victor Tieno Juma. Mano iluongo ni Adori Nyaroku ma bende kelo ne oganda chenro mar kwe e ber budho machiegni. Inyalo nyisowa ni kawuono ichopo ka adhi makoni uchopo kae ndi gi ber mage tang'o ma ugeto mondo mi kuya kae seche mang' chenro ni orumo to jopiny kata jogo manie alwora mar namni owach ni joramogi nolimo wato bang' ka gia waneno lokruok mae kod ma. Erokamano ahinya Millicenta. Mokwongo en duoko erokamano ahinya ne Ramogi FM kachiel kanyo kod Ramogi TV. Wasebedo kanyo kod chenro mopogore opogore ma bende wapuonjo ga godo ji. Ang'eyo ni ka aka to oganda Luo manitiere kaka mana mawinjo kata mana maneno e Ramogi TV bo ng'eyo puonj mane wakelo negi. Kaka ing'eni en riwruok mar Ramogi FM kachiel kanyo kod Ramogi TV kachiel kanyo kod Kemfree ma bende timo nonro mar nam kachiel kanyo kod county government ma Kisumo ma bende department ma fisheries nochopo ka e yo makare ahinya. Watimo puonje e yo makare kendo wang'iso jopiny kaka en gima ber ahinya e keto ler kinde duto ne alwora manie nam. Tadwa ni mondo mi wach ni wachopo Gal Beach kawuono to kendo wabodhi nyime e dhi e beaches mamoko kaka nyakalondo mar Ramogi FM under Royal Media Services gi Ramogi TV kendo wabo puonjre kanyakla gi jopiny. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Machiegni jakom iwacho ni budho ok nyal rumo ka weg budho ni kokele piny jopiny weg budho. Adachako gi jakom kastang na wuo gi japiny achiel mondo ginyiswa ni to e budho mokel kaedi kata puonj e yo kaka ginyalo ritore kaka jogo mawuok e alwora mar nam. Puonj mage ma gikwanyo to giwinjo nade odiochieng' ma kawuono ni chalo kodgi nade machiegni chori mana gi ka. Erokamano gi nyinga ni luonga ni Moses Oyiro Wino, an e jakom mar Gal Beach Management Unit. Odiochieng' ma kawuono wamor ahinya kaka Gal Beach to gi jogo modak e alwora mar nam Lolwe kaluwore gi chenro kata puonj mokelwa gi jo Royal Media ma en Ramogi TV kod Ramogi Radio. Omiyo wamor ahinya wan gi jo sirikal wetewa mag jo fisheries to gi jo matimo nonro e weche mag nam. Wan kaka jogo mwalupo wayudo puonjruok maber kendo wang'eyo ni kuom puonjruok mwayudo kaka wanyalo pidho rewa, kaka wanyalo keto cages wa, kaka wanyalo rito nam mondo miwa yuto makare e kinde mabiro. Miyo wagone Ramogi TV erokamano kuom biro kaachiel gi Ramogi Radio mondo puonjre kodwa gi department mag sirikal mantie momiyo wachopo kawuono ma wayudo puonjruok machal kama. Erokamano ahinya. Kaka jakombe nitie okenge ma iseketo makare mar tudori kod sirikal neno ni dhowedhe ma itelo negi olokore kendo yudo ber kata ongore kaka owinjore. Nitie chenro mwaseketo gi jatenda ma en county director mar fisheries mar yo manade mwanyalo rito godo nam. Kendo wan gi meeting manyo wasechako saga marwa nikech wanwang'o ni kaka wan jolupo wasebedo kwaonge gi saga no waseketo in place kendo dhi mbele in the near future wabro bedo maber kabisa. Gisani bende wan kaka jolupo waseriwore gi yo manade mwanyalo rito go nam e weche makilwa maricho. Mana katieko mana mapiyo piyo abro tero ne Dani mondi nyisa ni chopo kaka wuono wach mane mi iya godo biro Ramogi Radio ka gi Ramogi TV mondo los kodwa puonju chalo nade beda wawa makoni ngena mana kacha chagi nyingi ngena malo kata nyinga en Silpo Bembokiro. Ago erokamano ne Ramogi TV mokelo nwa puonj maber marito dhowath gi kelo maber. Nyasaye mondo med gwedhogi, Nyasaye mondo med ting'o gi malo nikech mano ema nyiso wa ni gin kodwa kanyachiel. Kendo gima otimoni biro bedo rapar e ngimawa duto nikech puonj ma kama ok osebedo. To wago erokamano moloyo ne Ramogi TV osekonyo kuonde mang'eny ahinya. Kendo ang'e ni puonjno biro dhi kod jowa maber. Nyasaye gwedhu. Mana kamano George Bati winjo ka jopiny mor ka giwacho ni en lokruok ma gigeno neno nikech puonj ma kamaendi pok ne ochopo negi e alwora ma dhowath ma Ogal kaendi. Wageno loso kod jopiny mamoko mondo gin be
lemo malimbe makawuono onyago e alwora ma dho wath ma ogal kandi. Ka kamano taduoko ni studio mondo idhi nyime kod kelo weche mamedo tucho e mesa Amerika weche mar wang' jowi mar Ramogi TV. George Batian kuom igie sechegi. Ero kamano Millicent Adhiambo kuom report manimba kowuok e gwenge mag Kisumu Ogal Beach kata dho wath ma ogal kama bende puonj kaachiel kod lalruok gi sumruok paro dhi nyime ka bede migepe mopogore opogore mag piny owacho mar kaunti kaachiel kod piny owacho mamalo ma otenore gi weche mag lupo kod ohala e nam bende ochiwo kaka gidwani giketo kenge makare mabiro thiro midhiero ma oseneno kata bende sumo paro ne jo lupo kod jogo mapidho rech e ondwaro manyasani miluongo ni cages gi dhongere e nam mar Lolo. Nyakora Mogi wadani wakaw yweyo marwa mokwongo gi sani nikech weche manyien mag Migago osebedo kadhi nyime kendo koloni matimore gwenge mopogore opogore pacho ka reporters magwa nitiere gwenge bende ka gimedo yango gigo matimore kuonde ma gintie mondo gimed bedo gi ng'eyo mar chal mar piny Kenya kaachiel kod gik matimore e piny ni gi sani. Evans ja Sigomre winjo makare ahinya nitiere kar Bangi South Nairobi. Erokamano nya Evans kuom kete Ramogi TV. Sao Kemero Siri bende ng'isa dadi kule George Bate winji makare kendo amora ahinya kod weche manyien mag Migago miyo wabedo gi ng'eyo gi puonj kuom gik matimore e piny Kenya kod gwenge mamoko bende. Erokamano Eric Odemo kaya chunge Kenya Mkago wacho ni Azimio ema nyalo konyo piny gichunga motegno. Erokamano ahinya. Min Pendo kawuok Kabondo Kadongo Bati Martha Koome oweywago osara mondo sirikal mane osidho ke chamo jite wacho ni mane sirikal mane osiro ke erokamano ahinya. Koren Min Pendo wacho ni Martha Koome oywago osara. Erokamano Nyakora Mogi wakawa ni yweyo marwa ma tin aput moro matin to ka waduogo pod wan gi mathoth e weche manyien mag Migago koting'o weche mag tuke bende. Kushinda kaende jackpot sio lazima upate game zote correct. Nilipata 12 of 13 kwa nimewin 11 out of 13. Mi nilipata game 11. Nilipata 11. Nilipata 12. Nilipata 11 out of 13. Nikapata mechi 12. Nilisikia kufurahi mpaka nikakaa chini. Nikapata 12 out of 13 prediction. Kwa 50 bob pekee, cheza kaende jackpot leo na ushinde 500,000 shillings ya wiki hii. Tuma neno KJP kwa 29063 na huenda ukajishindia nusu milioni. Hii lazima iende. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. La dotera gamuna medalau hasei kurama. Hane dalau tutasei kuru. Era nungina nenie. Era nungina nenie. Tutezana na mama. Magpiolo mo tigo sana gi poche gi nengo idho. Kati yudo ka gimoro kaka gam chon 5 liters ne uso na gimoro 1300. Sani uso na 1900. Materials idho lakini wacha kigo ni ngato kata 1800. Oyuak poro dan mundo chako duo kendo ubagen ucho kata 1800. Wadhi nyime Nyakora Mogi machiegni kendo bang' yweyo adundo no wang'iane motenore kod weche ma bende dhi nyime. Jopuonj e sikunde mag sekondar kod primary county ma Homa Bay okwa mondo oti machiegni kod tend arita kwe e county no mar thiro timbe njore gi maundu e sikunde. Tiyo kod yedhe mamero ji kuo kod donjo e puonj mag dinde magalagala gin moko kuom gik ma jokanyo temo thiro e sikunde e kind jopuonjre. Commissioner mar County ma Homa Bay Moses Lilan dwani mondo ket okenge makare e sikunde duto manie county no mar neno ni arita obedo makare kendo thir timbe mamoko mag njore ma samoro nyedhore e kind jopuonjre kod oganda makono. Lilan loso e kinde romo mar tend arita kwe ma Homa Bay magibedo godo e sikunde nyiri ma Ogande.
Romono okelo kanyakla jopuonj madongo e sikunde mag sekondar manitiere kaunti ma Homa Bay. We need to also have good relationship with the community so that when there are issues arising from the community, then they'll be able to alert us in a good time. Going to implement what we have discussed is sufficient enough to seal all gaps and leave our schools secure and safe places for our children to learn in. The preoccupation of our learning institution is academic excellence, and this will only be achieved in a secure, a safe and conducive environment. So that is what we have agreed to do. And the linkages, of course, that we are establishing will ensure that the schools are secured. That is the main issue that we are working with today. Mae e chenro makelo ni gigo mamit. Gikelo ni weche mamolo e pacho ka. Nyanya kaji nyathi jungo ng'ato gero ot mochung' gi chama. Gima wuok e pinje maoko. Itoni kia kato koro Paris. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Mana kuom nyithindo ma neno wasani. Winjane janyuol. Janyuol ngima ber ahinya. Timne ng'ato gima imbe kotini to ni winje maber. Yudo danje maliet. Inyalo kwayo thum kidwaro ma kaka Talanta bro goni studio kaendi. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Ibonuo chakre saa 7 otieno mane Ramogi TV. Wadonjo weche mag tuke gi sani. Nyakwara Ramogi tim mar adhula mar Murang'a